Ni piny owacho mare medo rido kenge mag chopo ya dieri katudre kod tho magwenge ma Shakahola. Ruto koni layo seketi mar kolo oko kweth jodolo matiyo marach kod kanise mar wuono jokristo kendo nyaka kaunegi okang' mano mar chik. Walter Nyambaga miyo waler mathoth. Kinde lama ne obage kanisa mar AIC bade mamili mani bore Nairobi, jatend piny William Ruto mane oyuore alamno, otiyo kod thuolono mar nyiso oganda Jokenya ne sirkand Kenya Kwanza omedo kaso nondo mar elo adiera mokelo tho e puodho mar liete ma Shakahola. Our security agencies are working round the clock so that we can unravel these acts that shame the people who want to abuse the sanctity of religion. Ruto siemo jodolo matiyo kod kanise mar lodho oko pesa kum jokristo eka gitimo godo maundo. As a government, we have taken the decision that we are going to deal with the individuals that abuse the sanctity of faith and the word of God in a manner that we deal with all the other criminals. Ruto, manioten kod moko kum jo od bura ma Kenya Kwanza, okone Jokenya owito geno kod kanise kendo ne kod penjo mathoth e dhod chunygi e wi kanise. Wakenya wengi wa Kristo wanajiuliza maswali. Kuliendaje? Kulifanyika nini pale kanisani mpaka leo tuko na makaburi? Wananchi wengi wamepita sasa, wananchi 200 wamepoteza maisha yao katika mahali ambapo mambo ya Mungu yalikuwa yanazungumziwa. Jod burago bende okonigi ikore marakro kod weche mag osuru masani kelo liet e kind Jokenya. His Excellency the President goes into government and finds empty coffers in our treasury. New Goliaths emerge, and we have to find new ways of facing these new Goliaths. But vile Daudi alisema kwenye kitabu kitakatifu, hii mambo ni kujipanga, my friend. And I plead with you, wewe ukwame hapo kwa future ya Kenya, kwa sababu in a year or two, Kenyans will appreciate the reason why we have to tighten our belt. Where we are in Kenya right now, we were put in a very deep hole. It is very easy to criticize from outside, but there is only one way to recover this aircraft. There must be a period when we push the aircraft down, get enough speed, and then recover and go back to the sky. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koramoga juang japaro resie bunge ma Shakahola kaluwore gi apedha ma obila dhigo nyime kono kabende